Riwruok mar anyuola modak Kakrao mong'ere kaka Unity kata Kakrao Unity Forum ogolo omenda mar basari maromo Sh360,000 mar jolo som jopuonjre 51 mawuok e familia ma nweng'o margi ni piny. Kagiwe kinde chiwo basari ne jonyuol jopuonjrego. Riwruok mar Kakrao Unity Forum owacho ni gikawo okang' makamano bang' yudo ni nyithindgi mathoth weyo skul e kore nikech onge mar omenda. Jonyuol okwayo piny owacho mondo mi oket okenge mag neno ni somo osebedo mayot kata obedo mayot kendo gichiw sir moromo ne jopuonjre masomo e mbalariany. Asante sana mama. Kadeber to sirikandwa mar Kenya nyalo restructure yo michulo godo ne nyithindo fee mar HELB mondo mi nyithindo ma ok nyal mondo oyud kaka nyalo dhi nyime gi somo, nikech e gweng'wa ka wan kod nyithindo 2 matimo medicine ma nyocha o drop out gidifa nikech ne ok ginyal chulo pesa mane idwaro. Basaris mane miyo wajumbe bende ok migi wang' sa. Koro watimo ma mondo nyithindwa kik bed dala. Thika nyathi wamiyo Sh7,000 to pesa duto mwamiyogi en Sh360,000. Agone gi erokamano mang'eny nikech an gi pek mang'eny. An gi nyithindo 3 e university to gi high school to nok anyal nyalo nikech babagi notho weya kodgi. Kendo kigiwegi ka giendelea tu ka gitime mondo nyithiwa te osom jowadwa nikech gweng' ma ji osome ema dongruok bende bede kendo kuok bedie. Wadwaro ni ji te osom, nyiri kaachiel kod chuo, mondo wayude gavana, wayude wabunge e gweng'wa ka, to ka ok gisomo to ok wanyal yudogi.